En geno mara nyakwara mugi ni chako giko dira majaber machiegni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV to kapok wadhi kanyo owinjore mago mawamiyo pek. Today we pay tribute to the heroes of the Kenya Air Force, those who have soared above the clouds, facing immense challenges with courage and professionalism. Jatend piny William Ruto oyuore nyasi mar jolweny ma Kenya Air Force maringo higni 60 matimore e kambi jolweny mar Moi Air Base Nairobi. And really, I am profoundly grateful for the trust and the confidence vested in me to lead this distinguished institution as a Chancellor. Vimal Shah oyier kaka Chancellor mar ariyo mar mbalariany ma Masai Mara. With the directives of the registrar and a timeline of about a month, we will be back to crack down because a number of them have really not complied. A number of them are not even churches. Serikal olanda pedha mager ne ute lamo mag Githurai Nairobi kaluwore kod medruok mag jodolo manigi puonj magalagala. Nyakwara mugi gi thuolo mar orote machok e laini maro mar ote machok ma en 3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend piny Kenya William Ruto yore nyasi ma jolweny ma Kenya Air Force maringo higni 60 manobagi e kambi jolweny mar Moi Air Base Eastleigh Nairobi. Ruto nopako jolweny kuom okenge madito magisego e rito lwasi mar piny Kenya e higni 60 nyaka ne chak migawo mar lweny no. Ruto bende nopuoyo chiwruok mar jolweny mag rito piny Kenya ahinya te bero lwasi mar piny Kenya kata kobedo ni gikale achiedh nade mathoth. This is not just a date on the calendar. It is a momentous occasion to honor the unwavering dedication, valor, and service of the men and women who have worn the Air Force uniform with pride and distinction. 60 years ago, on Madaraka Day in 1964, the Kenya Air Force was born. From its modest beginnings as a squadron of the British Royal Air Force, it has evolved into a powerful, sophisticated force, standing as a sentinel in our skies, a guardian of our sovereignty, and a beacon of hope during times of crisis. Today, we pay tribute to the heroes of the Kenya Air Force, those who have soared above the clouds, facing immense challenges with courage and professionalism. Your commitment to duty, your readiness to respond in times of need, and your steadfast determination as the bedrock upon which our security is built is greatly appreciated by the nation. But beyond the aircraft and technology, it is the people who form the heart and soul of the Kenya Air Force. You, the brave men and women, have dedicated your lives to protecting our people, our territory, and our nation. You have stood ready day and night to defend our freedom and safeguard our present and future. For that, as a nation, we are eternally grateful. Jatend piny William Ruto oyiero Vimal Shah kaka Chancellor manyien mar mbalariany ma Masai Mara. Vimal ma en Chancellor mar ariyo nyaka ne chak mbalariany no okaw lemono gi bolruok kosingo matiyo matek e twech achiel kod jokanyo mamoko mar kelo dongruok n'oganda. Dr. David Watene manoloso e lo migawo mar somo onyiso geno ni chenro manyien mar siro som jopuonjre e yor omenda biro chwiny e thuolo mar higni 3 mabiro kosingo ni sirikal biro konye kedo gi nok mar omenda e mbalariany ma pachoka. Motelo ne mano, Vimal ne en Chancellor mar mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga, University of Science and Technology mantiere Bondo e County ma Siaya. Labor intensive students
Alumni Council. It is with immense pleasure and deep humility that I stand before all of you today as a newly installed second Chancellor of Masai Mara University. And I am profoundly grateful for the trust and the confidence vested in me to lead this distinguished institution as a Chancellor. I actually pledge to serve with unwavering dedication, integrity, and a steadfast commitment to our shared mission of academic excellence and societal impact. Your appointment is a testament to your outstanding achievements, unwavering commitment to excellence, and dedication to the advancement of education and research. We are indeed privileged to have you to lead us as our Chancellor, and have every confidence that under your guidance, Masai Mara University will continue to thrive and to excel in everything that we do. We welcome you as Masai Mara to implement the 5 M's and more so to be able to have 3 main issues as you study culture. The culture of conservation. Jaod bura Kimilili Didmus Baraza okwedo mokalo jalup jatend piny Rigathi Gachagua mowacho ni nyayo akwede mag dhoudi kolero ni mano biro rocho agenda mar UDA kendo kelo tungni e kind dhoudi ma pachoka. Koloso e yo matisi e kar jung'od bura mare, jaod burano nowacho ni weche mawuok e dho jalup jatend piny nyalo duoko Kenya e kinde mudho. Noloso e sama nodhi chwo wang'e e chenro mar tudo teko sitima e kar chung' od bura mare. Bende nowacho ni en gi paro machwalo e od bura paro mar chik e wi kaka ibiro bed ka ipogo omenda mag jodongo, kolero ni moko kuom jodongo mowinjore onwang' omenda no sani owe oko e bwo chenro mantie. Sasa wewe kiongozi ambaye umechaguliwa, kabla utoe matamshi, kabla uchukue microphone na useme chochote, lazima ukitazame, uangalie, ufanye ibada na wewe mwenyewe, uone yale matamshi yako. Kama kila Mkenya, kila kiongozi angetoa matamshi kama ile yako, Kenya hii itajengwa ama itaporomokwa. Na kama itajengwa, kama ni matamshi mazuri, uongee na microphone kwa upande mlima mkubwa zaidi, uongee hapo ili Wakenya wasikie. Kama ni matamshi ambayo inaleta ukabila, ambayo Kenya karibu tunasahau maneno ya ukabila, ufunge mdomo yako. Kama hutafunga mdomo yako, Wakenya hawa watatusaidia kuzima mdomo yako, kwamba usitoe matamshi ambayo inachochea Kenya hii yetu. Mimi nimeambia serikali ya Kenya, na hivi karibuni Mungu atatusaidia, uchumi kikuwa mzuri, wasanye ushuru ambaye ni ya kutosha, na serikali ikuwe na pesa ya kutosha, tutaweza kuimplement mpango ambaye mimi nimeleta. Mpango ya kusema kama ndio mzee uwe kwa program ya kupata pesa ya serikali. Si tu kwamba waangalie miaka 60 na zaidi. Jao Nyakwaramogi wadhi nyime gi weche manyien ka warito mondo director mara omiya thuolo mar dhi nyime, nikech nyaka gimiwa thuolo eka koro wadhi nyime gi weche mamoko. Sirikal olanda pedha ne kanise mag Githurai tok yangore ni nitie jodolo mathoth mapuonjo puonj magalagala. Piny owacho lero ni apedha mar gwetho oko jodolo makamago biro chakore ayanga dwe manyien. Jalup County Commissioner mag Githurai Danson Mwangangi owacho ni apedha makamano biro dhi nyime kata kobero ni moko kuom kanise ma alworano kwedo okang' makamano. Nowacho ni moko kuom kanise mani alworano manigi ji mathoth e tong' mar Nairobi gi Kiambu ok ondiki ayanga gi sirikal, kowacho ni bedo ni ok ondik kanisego nyalo yawo thuolo mar puonjo puonj magalagala kod lamo jochiende gi puonjo njore e kind mamoko. Okwayo kanise mondiki ayanga gi sirikal mondo kony sirikal e yango mago ma ok ondiki mondo mi ogwethgi oko. Meeting with the pastors who are leaders of various registered religious organizations. We took them through the Societies Act and how to comply with it, and also their respective constitutions, and we have agreed that they are going to comply. For those whose timelines have lapsed, we've given them time within which to comply. Wakati mwingine si watu kupenda kutofunja sheria, ni kutojua. Although the law, kutojua sheria haimaanishi kwamba
you are innocent. So kwetu sisi kama kanisa, especially the church in Githurai, and I want to echo what our ACC has said, we want to bring a name out of Githurai, a good name. Kwamba Githurai itajulikana na jina nzuri, na tukaona ikijulikana pia na makanisa mazuri itakuwa ni jambo la baraka. We needed to clean up kwa sababu wako na mambo mingi ambayo hawajarekebisha kulingana na serikali. And we are also willing to partner with them as long as they comply with the directives of the registrar and a timeline of about a month. We will be back to crack down because a number of them have really not complied. A number of them are not even churches, but we were willing to support them as a government so that they can comply. Failure to that, we'll just close down those churches. Kwan mar nyithindo matindo madonje skunde mag ECDE e kaunti ma Machakos medo idho malo bang' sirikand kaunti no chako pok mar chak manono e skunde. Nyithindo ma ogana 37 e skunde mag sirikal osebedo ka yudo kony nyaka ne chakre Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti yaw ayanga chenro mar chiemo gi chak e higani. E limbe mare matayo pok, jatend migawo mar somo e kaunti ma Machakos Dr. Consolata Mutisia oyango ni kech kod dhier miyo nyithindo koso dhi e skul, kendo jiwo counties manie gwenge motuo mondo mi okaw okang' mar konyo nyithindo. Jonyuol kod jopuonj mor kod kony mar kaunti no ero ka giwacho ni nyithindo biro somo e yo mahuyanga. Anza kupeana maziwa, watoto walikuwa wakikuja kwa nambari ikiwa kidogo sana, na kwa sababu ya maziwa tunaona wanaendelea kuongezeka, hata hawachelewi na shule. Kuna support ingine tu tunataka kidogo, ikiwezekana kuna walimu wengine hawajawahi pata ajira kwa county government. Tunaomba tu kwa unyenyekevu awatafutie tu nafasi, awafix at least shule iwe ya free education kwa ECD, sababu sometimes kama kuna mwalimu wa PTA wazazi wanalipa, na kama walimu wote wameajiriwa at least tutakuwa tunafurahia. Kabla huu mradi ukuja kulikuwa na changamoto sana. Watoto hawako wanakuja shule kila siku because hao watoto wengi sana wametoka jamii zenye hazina upati, maskini. Kwa hivyo watoto wengine hawako wanakuja shule juu ya njaa, wazazi wameenda na wao kuwatafutia. But tangu huu mradi uanze, watoto hawakawi kuja shule, wanakuja shule kila siku. Kwa hivyo mwalimu ako na muda rahisi kuwafunza, kwa sababu hata rudia watoto wanakuja shule kutoka Monday to Friday bila kukosa shule. Pia nimeona kuwa idadi ya watoto wale wako wanasoma imeongezeka. Tulianza tukiwa watoto wakiwa 37,000 na saa hii nimeona wamefika 40,000. Kama hii shule saa hii wako 50 students, 50 children, na walianza wakiwa 30. Kweth ma jolony sectors mopogore mawuok e kaunti ma Homa Bay ojiwo jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kaluo mondo mi oket maino e bero skunde mag primar manie gi some kokale chenro mag gedo kod mwandu mag somo e skundno. Jolony go wacho ni keto maino e gero skunde mag primar biro medo ting'o malo rang'iny mar somo e counties ma Kaluo. Kotelnegi kod director maduol mochung' ne timo lokruok e sekta mar somo pachoka KICD Ngire Charles Ong'ondo ne giwacho ni ting' mar bero skunde mantiere kor gwenge ok onego wene mana piny owacho kende, to jotelo bende nigi ting' mar neno ni sikunde mag primar manigi some obedo makare. Ne gilose nyasi mar solo omenda mar gero skund primar ma oneno. Timo gimoro makelo ni gimoro e lweti, kik warit ni ng'ato moro biro wuok kamoro mabiro konyo wa gero skundewa moluorowa maloyo wan wawegi. The government is doing a lot to promote education. Kenya ka ema wanegi 100% transition. Nyathi ka nyathi motimo primary nyaka dhi e secondary. Kenya ka ema wanegi pesa ma sirikal golo kabiro ne nyathi ka nyathi. To kata kamano, wan jonyuol, wan jopiny, bende wan gi role. Kik wabeda beda ni warito ni sirikal ema nyaka tim. Nyuol mani kaendi wakeluru nyithindo mondo some public school. Professors gi doctors moneno owuoyo kaendi gi te. Giduto tene gisome public school. And kaka ja sirikal, I'm advocating ni public institutions ema offer the best services. We have prioritized education.
And that is demonstrated by several things. Early in February, we were able to ensure that over 100 of our children who could not go to school because they had no money. In addition to what government's doing under the leadership of Professor Mondo, we gave out a check for over 1 million shillings, 2 million Kenya shillings for those children to go to school. And we continue to partner so they go to school. Umedo neno weche manyien mag migago mabiro ni achiel ka achiel kowuok e Ramogi TV. Pod wan gi mathoth, waduogo bang' thuolo machuok, kik idhi mabor. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Sometimes lose a battle to win a war. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twenda hivi. Play responsibly. Lokasa yambo. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principale la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudrikod wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakra safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo piny motingo edro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo medindo system, kumotingo za ikona gadanga, kumotingo Joski Kiambukute. See you there. To en achiel kuom gigo mane osingi ne dhano. He told me, Perez, if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? Kata kamano, oganda luo wachore ni ong'ao liel e ong'ala mamalo. Nyakriera Agosto kochokoro 2022. Milioni 100 gi wiye e iko. To bende, dibed ni nyadhi ma iketo e liete, weyo joma odong' gi lwetgi. Kama ne liel notimore ne ok tedi, mach ne ok liel. To ere kaka inyalo gamae? Ana wuon tanyalo dhi liel ma chiemo onge. Kechadhi maniliel. Kaka noik jawar kisomo kata ndiko oboya go tamba to kete kacha to yike. Tudri kod Simfros Okinda chienge susa chiel kod sadeko tieno ka penjo maduong'. En ni liel en nyadhi koso ohala. Machiegni kendo, Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti wacho ni duoko makare mar chiemo moromo e kind oganda en keto mwandu e yore mag pur manyasani kendo keto yore manimba mag medo yuto mag mwandu makamago. Kolose odiechieng' ma nyoro e nyasi moro Machakos e kinde machuok bang' timo limbe kuonde nyisruok mag gige pur, jatelo no lero ni pur manyasani koket kanyakla achiel kod yore mbui to biro chiwo duoko makare mar weche pur. Wavinya nowacho ni sirikal tiyo machiegni kendo loso tudruok makare gi riwruoge mamoko mageto jiwo pur mar kothe kod rito jamni kaluwore kod chike masani mar loso chiemo mowinjore. The 2024 edition of ASK National Agriculture Show is here with us. This time bigger and better. I take this early opportunity to congratulate the organizing committee for a job well done. I appreciate the dozens of exhibitors from across the various sectors for choosing to showcase their products and services in this year's event. Taxing agriculture and anything related to agriculture will slow anything to do with innovation within agriculture, will slow mechanization, will slow any introduction of cottage industries within our villages, within our wards, within our sub-counties, and within these counties.
Wego ohala e kaunti ma Kericho jong'ur mokalo kaluwore gi medruok mar nengo license mag ohala molandi gi sirkand kauntino. Kane giloso e laro mar od bura ma Kericho bang' chwalo ng'ur margi ne kamati mar od bura mochung' ne ohala, johalago wacho ni meto makamano balo gi pachgi mane gigolo kani kawo pach jopiny e alworano. Giwacho ni mopogore gi kauntino medo nengo mar license gatamalo 50, sani koro idwaro ni gichul siling 60,000 higa ka higa kaka rate mag lope mong'ere kaka land rates. Gilero ni nengo masani mar license ni malo kendo nyalo miyo thothgi were gohala. Jana watu wa kaunti walikuja wakatufungia biashara without notice. You can imagine mtu umepika chakula masaa ya lunch, ilikuwa Thursday, ilikuwa siku ya soko, tulikuwa tumejiandaa. You can imagine losses tulinka jana. Sasa tunaomba hata kama ni kukuja watueleze, hatuwezi kataa. Na hiyo pesa wamesema tulipe wapunguze. Tunasema ile kioski tulikubalia watu wachome na alipe license peke yake. Kwa hivyo tulisema hatutalipa hiyo pesa ya kusema kila mwisho wa mwezi 5,000 mpaka siku ile tutakutana na governor na ma MCAs warekebishe ili wajue hii ni bottom up. Naambia askari ya kwamba hii pesa watu wanalipa hapa ndio inalipa hao mshahara. Ofisi yako ni watu wanalipa mshahara, not you people to pay them. Bring more investors to Kericho so they can survive. We are suffering actually. This is the first time we are suffering. Kericho was number 1 in revenue collection in 1990s. Now we are last. We don't know what we are going to do. Takataka imejaa, tani 12 naenda kwa mtoni kila siku ya takataka. Watu wanatupa ovyo ovyo. Tuangalie mikakati, tuwe na public administration, tukutane, tusemeshane. Jatend migao mar keto mwandu ohala kod kembe pachoka Rebecca Miano okwayo joket mwandu ma pachoka mondo ketie ler yore mobidhore ma keto mwandu kolero ni ma biro konyo helini yudo yuto mowinjore. Miano lero ni piny Kenya ni kod thuolo modhuro ma keto mwandu, komedo wacho ni dongruok ma kembe en achiel kuom kuonde ma piny Kenya nyalo yude mwandu mathoth kendo loso yore mang'eny mag medo omuom ne dongruok mag sirikand Kenya. Noloso e kar tiegruok ma Nyandarua National Polytechnic e kinde keto ayanga okang' mar 4 mar dongruok higa 2023 nyaka 2027 mageto keto ayanga jakanyo e chenro mag dongruok mag sirikal e ndalo mabiro nyime kaluwore kod lek mar Vision 2023. People believe that industrialization and manufacturing is for very big countries. We need to bring that down and show that you can start your small industry as a cottage industry, and so long as you have the knowledge, you have the space, access to capital, you can thrive, and it can even grow to be a multinational. And we are encouraging everyone to realize that industrialization and manufacturing is for all of us. So as a country we have let ourselves down because we have neglected manufacturing. If we all went into small manufacturing, maziwa, yogurt, kidogo, juice, utaandika watu wawili, watatu, wanne na Kenya yote ishike hapo, tutafaulu. For us as a country or as a government to be able to accomplish our vision 2030, the issue of various midterm interventions have been anchored. And we've had various midterm, what we are calling midterm plans that will be able to be anchored towards achieving our bigger goal, which is Vision 2030. Kwan mar jogo ma yudo tuo madang'ni mar paro pod medore e kaunti ma Migori ka migao mar thieth wacho ni giketo okenge makare mopogore e kedo kod tuoni. George Juma miyowa ler. Yetu inaenda ikiisha ama namna gani? So nikiangalia takwimu zetu kama Nakuru County
Kwa mwaka jana kufikia Disemba tulikuwa tumeandikisha cases 9,000 na hizo ni mchanganyiko. Ziko za dhuluma ya kimapenzi, ziko za child neglect, ziko za truancy, ziko za hata wale confirmed wengine wamejipata hapo ndani, so ni mchanganyiko. Lakini sana sana hizi makesi zinapatikana huko kwa vitongoji duni. In every town ziko. Hii area mambo mengi ambayo imekuwa ikifanyika ni mambo na child defilement ambao imekuwa kwa wingi sana, watoto kubakwa ambao wako chini ya miaka 18 na wanabakwa na watu ambao wako karibu na wao. Most of them pengine ni marafiki, ni neighbors. Tumekuwa tukikuwa na mjadala wa community members kwa muda wa wiki 15. So wale wana community wamekuwa wakijadiliana kupitia topics ambazo zinahusu sexual violence, zinahusu child marriage na zinahusu pia teenage pregnancies. Kabla tuanze huu mradi tulikuwa na kitu ambayo inaitwa baseline survey. So through that baseline survey ndio iliweza kuonyesha kuwa haya maeneo ya Mai Mahiu, maeneo ya Karagita na maeneo ya Gondi kuko na hili jambo ama hili tatizo ambazo zina promote sana dhuluma za watoto na dhuluma za wamama. Nyakwaramogi watimo mosainyani mar mago okepichni mano manore gi sigana mane wasomo motelo kata kamano waike kendo wabro kelo nigo bang' thuolo machuok. Ka wadhi nyime en idol mochung'ne rango yore makare mag wuoth e apaya NTSA komakore kod mbui ma pacho ka manyasani miluongo ni Lipa Likes. Bengi mar KCB kaachiel kod Rising Stars ochako kampen motisi ni abiria ni mayai mar lando injili ewi ber mar rito kendo luwo chike mag apaya ahinya to ni joriemb bodaboda. NTSA yango luoro magin godo nikech joriemb bodaboda kod jowuoth magiting'o ok osebedo karango arita margi apaya. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kalure kod nono mane ogol dwe mar Ang'wen higani ewi sekta mar bodaboda kuom higni 6 mosekalo e kind 2018 nyaka 2023, atamalo 3 mag thoe mane wuok e masiche mag apaya ne biro kokalo kuom riembo marach mar jo bodaboda, gino mane omiyo jo Kenya ochako mbui manyasani miluongo ni Lipa Likes mar konyo e kampen motis ni abiria ni mayai ewi ber rito chike mag apaya. Abiria ni mayai. Inspector Mwala atoa helmet. Akitoa helmet indio mai, indio kichwa ya? Guess what will happen akianguka? Abiriani hiyo litafanyika. Tubebe hao watu wako nyuma yetu, utaratibu vizuri, unyenyekevu, wafikishe salama. Kampeni makamano mabiro chakore yanga chieng' Jumapil jumani e makasirani kanyakla joriemb bodaboda mopogore mokemetuke ting'o tong' pi kod chak kuma jaloyo dowuok gi mich mar omenda maromo 250. Huyo bodaboda atakuwa anabeba mayai, maziwa na maji. So anapoendesha ile bodaboda, mayai ikianguka ama maji yakimwagika basi amepoteza. Lakini akitoboa hiyo safari na hivyo vitu vyote bila kumwagika, anakuwa tunapata mshindi wa shilingi 250,000, the first winner. Helmet wearing is a key and integral part of this because helmets save lives. So we want all our riders to wear helmets, and that's why we are actually pushing for the helmet wearing. We belong to the Helmet Wearing Coalition. This is very well because most boda riders are the first on scene. They're the first guys on a scene or in an accident. So we want them equipped with the skill to understand what do I do on top of their own safety. Above all, what moved us most is the opportunity to do something meaningful with the boda community by all ensuring that we are pushing for road safety. So even on Sunday, as we gather together as like-minded communities together with the boda fraternity,
we will be giving out Vuma branded helmets. Bende kampenno ibro chaki gi boma ma Nairobi nikech jo bodaboda makono ema imieno ahinya kod wach riembo marach e apeyni. Gino ma NTSA lero ni nyaka koro puonj makamano mag rito chike mag apaya chwal nyaka grubegi mag saga. Lipa Likes imesaidia watu wa bodaboda sana katika usalama sana aswa unaona wana provide the safety gears. Unaona kama hii helmet ndio kitu ya muhimu sana kwa kichwa ya rider. Unaona bado wanapewa reflective jacket, bado inawasaidia pia kwa usalama wa barabara. So mimi nashukuru sana Lipa Likes na naomba tufanye kazi pamoja tudumishe usalama barabarani. Pikipiki inastahili ibebe abiria mmoja. Na wakati unabeba abiria una make sure pia abiria ambaye umebeba unamtunza kama mayai. Lazima umpe pia yeye helmet na umpe reflector. Ndio wakati mnakuwa barabarani pia mnakuwa uniform. Kalure kod NTSA arita mar jowuoth kod joriemb bodaboda e apaya en achiel kuom gigo mathothne ok othor mipek ni ema miyo jo Kenya keto ngimagi kaka joriembo kaachiel kod jowuoth e andaki nikech dwaro mar chopo kuma gidhie mapiyo. Penjo makoro nitie en ni karang'o mogik mane in kaka ja Kenya ne ipenjo ja bodaboda mora ogut helmet kod koti mar reflector kapok idho bodaboda ne mondo uchak wuoth. Koso ini yudo bodaboda idho ni wadhi kama to ng'wecho wuok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyako Ramogi yena monda tieke gi kanyo to kapok atieke awe monda somnie moko mote maseyudo ka Odhiambo nditi ka wuok Seme owacho na winji maler Milton ka ntiere Kisumo Siri Kanyi Jowi village kaito Father Jakarateng'a ne ni makare Rapogi Kanyamkago ka kod Warega Tekri Jabucha chiel mar Rapogi Center ma Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago kaito machielo Cardinal Paul Juma Mani Kaholo iwacho ni weche manyien biro niyo makare kendo neno wa makare iwacho ni dhi maber jadolo erokamana ahinya kaito Ramogi ler kendo mitno ma Elisha Nyamburi kijana mdogo Ward Mitwe Kennedy Onyango Odungo Maya Kabwoch owacho ni but magina erokamano machielo ka irita neno ka oro otene wacho ni Haron nyathi kichmor aparo ni noro oteni kamoro nono nikech aneno ka ote okikore monego bi e radio monego dhi e TV kara kamano mogik en ni min Amilo kawuok Pala Koguta wacho ni winjwa maler Nyako Ramogi de en mor mara mar dhi nyime gi kelo ni weche manyien mag migago makmana ni studio nigi chenro mage koromo saa 8 wabro kelo ni chenro mar Pau Tuke omiyo gie sani yena monda tieke gi kanyo oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.